mago mag mine molony mauke gwenge mag Nyanza ntiere counties auchiel gwenge magwa mag Nyanza mago counties 4 mantiere gwenge magwa makaluo koro nyaka county mano ma Nyamira kanyakla kod county ma Kisii koro kin kama ngama miyo manie profession kosa jo hala ka dongo hala be pod mana profession yes exactly unyalo riworu godo mano kaka Betty nosewacho sechiwo nyaka website ma bende gintiere godo chinti chabich mar juma mokalo naneno ka nuntiere gi nyasi maratipo nyasi ma bende notimore buore Nairobi ka naneno ka Mikai kuongo ama ne wendo modhial e kinde ma bende no yango chenro magu mag kinde thuolo mar higni ach na bich chakre higani nyaka higa mar 2028 kinyo sama thoth kotenre kod mise mago mag PANY nisechako kanyo no umenta nyithindo manyiri yes koro misa mokuongo en health mondi bed member in ngama miyo but joma wadhi timo services gi e counties abich gi mano to jite obed ngama miyo obed nyako obed wuoyi obed ngama nigi ng'ol jite okamano kore health kae wantiere gi areas modwa ng'iyo mokuongo gima chando ngama miyo sana e yor samodhi konyore mano maternal newborn child gi nutrition okamano machielo mwang'iyo e health kae en young motherhood yudo ka nyiwa matindo omako ich kapodo tin okamano koro samoro paro moro nyalo kone no gol ijno donge waneno gi koyudo ka issues bedo health wise to samoro kata ka koro ochopo no odhi konyore nikech omako ich kapod dende pod tin koro samoro nyalo yudo ka complication nyalo wuok makata ngimane lal waneno katimore pile machielo e health kae en nutrition okamano nikech wayudo kaka gima data wacho seche moko weche mag stunting seche moko mag underweight yudo ka nyithindo temo bedo mothirno nikech oko yudo chiemo malongo endalo ma podo a piny e foundation koro kanyo wadwa kelo puonj ne mine manigi nyithindo matindo kata sama pod gi yach mondo ging'e yore maginyalo miyo go nyithindgi go chiemo machielo kendo en weche machalo kaka gender based violence gender based violence onyalo bedo health issue to bo onyalo bedo issue moro mar human rights be e iye kanyo kamano aito weche mag sanitary towels ne nyiwa masamoro yudo kako konyre sama koro odhie dwe tame nikech onge yo monyalo yudogo sanitary towel koro chune ni kiko dhi school e ndalo ma entie malo koro mano wadwa ni kik bedi area machielo en education kata yor somo kata ndalo mochopo koro nyithindo setimo class 8 ji dwa dhi e form 1 pile waneno kata TV uka ulando nyathi moro okalo yudo marks te to koro school fees otame kako donj e form 1 koro yudo ni well wishers ema kanya ruoth odonje chunygi to yie konyo tema koro konyo gi gidhi to ndalo ma higni mana machuok chien ka Nyanza ema notingo professor this professor that doctor this doctor that ango manotimore koro wan kaka women ma professional wariwore kendo gi chapter wa ma diaspora wadwa loso scholarship fund oselose wadwa mana tiege scholarship fund for needy and bright students okamano to eyeno kopogore gi scholarship fund be wadwa tudo nyithiwa ma nie skunde mopogore manigi need mar education support e bursary systems manitie moa e national government kendo moa kata e county government okamano machielo is education kabe en mentorship nitie nyalo somo you have gone through school but school has not gone through you okamano koro wadwa tiketo mentorship program ne nyithindo te obed nyathi ma wuoyi nyathi ma nyako mondo koro ging'e kaka ngima chal what life is kaka ini wuoni nyalo ritri kata mana mentally isomo kitieko somo tipang kipango ngimani lengo machielo en agriculture and climate change koro agriculture ka Nyasaye ogwedhowa gi koth maber sani koth chwe Nyasaye ogwedhowa gi lopwa en fertile okamano to climate be ber lobno be kuonde moko entie kuonde moko to tin lakini entie koro wadwa riwore gi farmers groups mondo wa link gi to opportunity mondo med tieg gi e yore ma kisasa maginyalo medo tiyogo mondo giyud yuto maduong' moloyo kaka
nyocha giyudo before. But maduong' mogik en linking gi to market. Makise pidho chambi, isepidho ang'o mipidho no, kata en mana skuma. Iyudi chiro kumi use chiembini. Mano en gima important. Machielo e iye kanyo en climate change. Climate change sani to en even a global issue. Okay, ni Kenya kende. Okay? Koro wariwore gi county government, national government, departments te touch climate change. Mondo koro waneni to ere kaka wanyalo pidho yiende. Sani up to chakre ne wa launch nyaka kawuono wase pidho yiende 5,000 across counties. Mano chakre dwe mara chiel nyaka kawuono. Koro wan waketo chik ne wan kendwan kumora mora ma wantie gi community activity mar PANY. Activity mokwongo pidho yien. Kise pidhe then koro the agenda ni mano keli kanyo. To koro a strategic planning. Wadwa riwore kendo motegno gi skunde. Nikech skunde nigi nyithindo mang'eny maka nyathi achiel kachiel opidho yien achiel. Mago yien adi. Okamano. To sirikal omako badwa kendo gi yie miyowa yiende go for free. To sani be wadwa ng'iyo fruit trees be. Mondo kik obed ni na yiena, obed yien mabende kelo matunda manyalo konyo weche mag nutrition mane awacho ka. Machielo en financial inclusion. Okay? Mine wachakre nene anonyuola ayudo ka mine timo nyoluoro. Mine ni e chama mar kanisa, chama mar gweng, chama mar dakiango, table banking. Wasetimo higni gite. Mamano gen gi mipuonjo ng'ama miyo. Ong'e kendo time kata mana sama wantie ni to koro. PANY women dwano bi mondo kel wiye gi grube gi together. Mondo gi form sako. Okamano. Ka gise form sako koro membership duong, aito wa link gi to resources manitiere ei government, resources manitiere kumora mora mondo koro giyud kiti moro maduong, ma koro table banking cha. Koro wuoge holruok pesa moko matindo tindo. Obede holruok pesa madongo dongo mondo koro gin be gik magitimo omed bedo maduong. Kitimo gima duong faida ne duong. Wasetimo kata mana puonj mang'eny ne mine across counties gi on opportunities mantie ei government makata kodwar ang'o koro ng'e dhot monyalo dhi duongo kucha mondo yud kony kaluwore gi gimodwaro. Wantie gi goal moro kendo mar networking and partnership. Gini ok dwa time kendwa ng'ata chiel. Areas go dongo. To of course nitiere national government, nitiere county governments be. Okamano. Koro wadwa medo ng'iyo ni to ng'awa kendo, dhot mane kendo, obed sirikande levels ariyogo, obed donors, obed development partners, obed private sector, obed media. Ere kaka wanyalo riwore kanyakla. To kabe nitiere kata mana migawo moro oko kacha, mabe nigi vision modwa chalo gi marwani. Wan dhodwa wayaw e yore ma wanyalo riwore go, watim collaboration, mondo koro watim gimoro ma for real. Bang' higni 5 mowacho gi, wang'iye chien to wawach ni yes. Nyocha wakelo lokruok e yo makama. Koro mogik to ena koro wan wawegi growing the association. Mono members koro kal kata 2,000 go. Mondo obed as many as possible. Aito machielo bende en ni to ere kaka wan wawegi wanyalo benefit. In as a PANY member, ikuongo benefit ang'o kapok ng'ama mashinani otima ng'owa o benefit. Mentorship opportunities. Wan kanyo wane mwatimo advertisements ne wan wawegi. Wan gi group ma en chiro. Ma wan wawegi wanyiore. We awach kamano. Kapok yudo soko oko. Wan wawegi jokanyo kata manyo musiro run wegi wasirore wan wawegi kantie gima governing council dwatimo kaka event manyoro ni dongene wanyiewo PANY gi mine ma ni group matimo gigi ema okelo PANY to wanyiewo PANY kuomgi wawach kamano. Branding ka banners obed decoration obed ang'o members ema timo ang'owa kelo. Koro wang'eyo ni member ka member ene profession mane maka wadwaro gi maka to ok wadhi oko waluorore mana e iye kae wan wawegi wan chiro for our